Erokamana kumanya kwa Ramogi wango kinyi majaber tarike na pagario dwe mokwongo higa mar 2023 dakika benane no kanyo kosekadho 21 tok saa achiel mar okinyi makawuono. Joyce Oduorno osekelo weche manyien. Cleophas Aluoch bende osekelo ni chal mar gazeti seneno ni gazeti okinyi makawuono nitiere giango. Gisanya kwa Ramogi wango wadonjo e kidieny ma en twak e chenro mar mbaka oromo. Twak mabire bedo kadhi godo nyime nyaka saa 2:25 mar okinyi makawuono. Ponono ni neno posters mabende nwakeyo e mbui nya kwa Ramogi wango ng'e twak mabende okinyi mabende wantiere godo. Okinyi makawuono wadwaro goyo mbaka kaka joka ng'ata hinya kaluwore gi chal mar piny Kenya. Tayudo thuolo makende mar bedo gi jawuot luo mabende gin rowere mabende ntiere godo e sido maro e kaunti ma Kisumo gi kaunti ma Nairobi. To nachak mana gi kaunti ma Kisumo antiere gi janon siasa mung'ere kaka Philip Pande. Philip Kiwinja amosin misawa kaunti ma Kisumo ochio nade to ini wuoni chako higa nade? Misawa Sharon awinji maber kawuok e dala ma Kisumo chio maber. Ageno ni Nairobi buchio maber. Pok wanenore higani kora mosi ni happy new year to bende akwane oganda wa gweth kod hawi e higa manyien mwachakoni. Erokamana inya Philip Pande nya kwa Ramogi wango e studio maro e kaunti ma Kisumo bande antiere gi wuod luo mung'ere kaka Billion Ojiwa. Billion in beda rwaki ni machiegni ichako higa nade runade? Erokamana ahinya higa chako maber ahinya. Nairobi bende ochio maber. Awinjo ka jo Kisumu wacho ni gichio maber Kisumu. To wa look forward no higa maber 2023. Erokamana ahinya. Nasecho kanyo mokwongo kata mna motelo ni okinyi makawuono wadwaro goyo mbaka kaka joka ng'ato. Kata kamano okinyi makawuono wadwaro losa hinya kaluwore gi chal mar piny Kenya. Mana kwa chako e odira ni chakre chieng' tich abich mano odiochieng' makinya chieng' ngeso jatend piny Kenya William Ruto timo limbe e gwenge mag Nyanza. Chieng' tich abich obiro bedo Homa Bay. Chieng' ngeso entiere kaunti ma Siaya mane gwenge mag Asembo ka bende koro idhi rwak Eliud Owalo yo makende chakre ne miye lebu mano mar jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok. Okang' ma kamano neno nade? Mokwongo wadwoko nu ker marwa erokamano maro visit limowa igwengewa ma Nyanza. Kichako kod Homa Bay aparo ni mani dhi mare mar ariyo Homa Bay County. To king'iyo chenro mage mag dhi limowa i county go gin mago development. Kaneno odhiyo last time neno promise ni obro chako project mago affordable houses ma en kuonde dak ute manengo gi yot. Koro aparo no limbe go nyayudo invitation mar Owalo. Manyiso ni dhi Asembo. Unfortunately an kod liel manera wadala but warwako ker marwa i county marwa ma Siaya. Keche wasebedo ka siasa pogowa sana wabedo opposition. To sama kero biro to nyako biye kod kiti moro matin. Tiere sama ikalo i area no tineno chandruok kata kony minyalo miyo jo area no. Koro aparo ni limbe mar ker marwa biro miyo nafas maber mar kwayo gik ma wanyalo dwaro i counties magwa ma Homa Bay kod Siaya and by extension counties ma Kisumu kod Migori. Nikech aparo ni jotelo magwa mopogre bro betie to congratulations to Eliud Owalo. Aparo ni en jaluo marwa makoro sani wang'iyo wang'e kabisa. Mano kotenre gi weche mag tudruok koso mag development sani in national government. Aparo ni jaluo mantiere high ranked sani in national government. To bende nyaneno ka uluongo jotelo mopogre ma ok counties mopogre akina former governor Ranguma, former governor Obado. No wacho ni jotelo mopogore norwako. No anyalo kara mana paro ka ne ntiere gi twak mano odiochieng' manyoro gi mano jalendo wadwa machielo e TV mar Citizen. Kabile no wacho ni chenro makamano ok bibedo mag weche mag siasa kata kamano jotelo orwaki. Koko mano kara mana Philip Kiwinjo e yo makare. Parni ma okene limbe mokwongo mar William Ruto e gwenge mag Nyanza. Parni ma koro dhi bedo limbe mar ariyo ma bende koro time gwenge mag Nyanza. Nyalo paro bang' chamo muma mane dwe mar 10 notimo limbe mokwongo e gwenge mag
Homa Bay. Homa Bay odok odiochieng' makiny ka bende odhi chako ayanga chenro kata mana odhi bedo kanyo mar ng'iyo kaka ichako ayanga chenro mar gedo mago ute mag bei mowinjore kata na bei molor. Bende parre ni odhi bedo kata mana koyawo chiro. Nitiere chiro ma bende ogere kaunti ma Homa Bay mong'ere kaka Homa Bay Municipal ma bende koro biro bedo ka oyawo. Korka kori nene nade kaka Rawere? Erokamano Sharon, apani en thuolo maber mondo ker obi olimwa e gwengewa mag Kaluo kendo wagone erokamano maduong' kuom paro ni Homa Bay bende onego bed gi thuolo mar bedo gi ute ma bechgi ni piny ma japiny nyalo dake. Maduong' moloyo monego apar ne jopiny kendo apar ne jothurwa ni kanoromo tarik 9 dwe mar 1 higani to ne en dweche 5 nyaka ne wadhi e yiero. Tiende ni ka pod in gi hangover mar yiero kata pod in gi weche mane odong' chien, to koro nyaka ing'e ni yiero machielo odong' higni 4 gi dweche 5 kende to wachope. Koro nyaka wahikre mar tiyo gi jogo ma oseyier, kendo kata kane jatendwa Raila Amolo Odinga ne nitie Mombasa to nyicho winjo kowacho kendo jiwo jo governors matiyo gi jopiny mondo ti gi sirikal kendo kaw nafas mantiere sirikal mamalo gi mag counties mondo ka jopiny okonyre. Koro nyalo mana medo jiwo jowa ni wabed gi kwe, wabed gi thuolo mar romo gi ker kobiro, to moloyo maduong' mogik nikech waseneno gima timore e piny Kenya ni seche ma ker obiro limowa tiyudo ka ntiere gik mobirogo kaka koro Homa Bay dhi yudo thuolo mar bedo gi ute bila mwasewachogo. Nyaka bende wapane jopiny ni king'iyo Homa Bay County nche ne oloso apani municipalities 4 manyien kama oting'o Kindu Bay, oting'o Ndhiwa, oting'o apani Oyugis, oting'o bende nyalo bedo Mbita. Nyaka waikre ni seche mwase declare municipalities go, pesa ma wayude county ok nyal konyo wagero municipalities go. Nyaka bende pesa ae national government kata sirikal madiere mondo kony jopiny. Koro kobiro Siaya, kobiro Kisumo, to jotendwa manyalo bedo gi thuolo mondo rom kode. Nyaka bed ni penje kata kwae mana weche mag dongruok. Tahinya nyaka dongruok kanyo bende nyalo kamna paro jatend kweth mapingo piny owacho Raila Odinga ma bende nogai mar Azimio ne osekoyo jotelo mar mondo mi oti gi jatend piny mar mondo mi giyud dongruok e gwengegi. To kama kama bende biro mana bang' ka koro osewacho kamano ka koro jatend piny Kenya koro dhi timo limbe gwenge mag Siaya. Homa Bay wan wasechako neno kata mana jo Homa Bay osechako neno kata mana dongruok mosechako neno ineno kanyo ka koro dhi yango chenro mopogore opogore. Kaunti ma Siaya ineno ni dhi bedo nade? Aparo no mokwongo kaka wan jo county ma Siaya. Iwoke county ma Siaya. Awoke county ma Siaya, awok constituency ma Ugenya. Koro king'iyo the whole Nyanza region, jatelo manene kero yiero mondo obedie cabinet mare wok county ma Siaya. Koro aparo mano miwa nafas maduong' ahinya kaka jo Siaya mondo nikech jatelo non tiere kod access to the president. Koro ker nyalo ng'eyo kendo winjo kwayo mar jo Siaya piyo sana nikech Eliud Owalo owuok county ma Siaya. Koro aparo ne nafas makare kata kamano jatelo mar Azimio Raila Amolo Odinga bende wuok county ma Siaya, but nyose yawo ni governors bende king'iyo wigni osebedo kod activities mang'eny. Governor marwa ma Siaya orengo yando romo kod minister mochung' ni weche mag puro Linturi. Koro king'iyo ineno ka ntiere riwruok, aneno ka jotelo mag oketo siasa thinge kendo ging'iyo dongruok mar jogwa. Koro en nafas maber mar jo Siaya mar wacho ni wan koro sani the next 4 years mondo wa concentrate gik manyalo konyowa, manyalo gero gwengewa, manyalo miyo wabed kod development nikech ng'enyne siasa miyoga
waketho gik molos kod national government. Ng'eng'ne siasa miyoga wariembo jok manyalo kelonwa development nikech nitiere national government to wanenre ka jo opposition. To semiyo ng'eng'ne wadong' chien sana nikech ng'at madwa invest to luore invest nikech ibro keth nikech okok ilwet Raila Amolo Odinga. To aparon sani koro ka Raila oseyawo mondo ji oti kanyakla siasa bro biro bang'e bro konyo jogwa ahinya. Koro onego embrace to wa support leaders magwa especially mantiere national government mondo oti machiegni sana kod governors makantiere gimramora ma governors dwaro i national government to bedo machiegni. Koro sani wan kaka josiaya wan wamor wan kod wuodwa ma en Eliud Owalo ma represent wa kendo wan ka wan igweng' to wacho ni en ng'at ma ker gon sim sasaya to bino nyalo gon ker sim sasaya. Koro saka wan gi problem kata wan gi gimo agenda to chopo piyo to dombe ni wacho ni jatend piny nego bed ni tiyo e county ko tiyo ne jo Kenya duty bed kata mana ni ne county machal nade. Koko kamano ono biro keto wang'wa ko mar neno kata mana dongruoge mabende koro kaka josiaya ubiro bedo ka olemo e kinde mabende koro urito limbe mar William Ruto. Ngini weche to ng'eny mon kaka TV mar Ramogi nyaka rom gejwang wan ka nikech e kinde mabende jatend piny biro bedo ka timo limbe county ma Homa Bay chieng' makinye ka odhi yawo chenro mopogore gi county ma Siaya mane homecoming mano mar Eliud Owalo chieng' ngeso mar jumani mabende biro bedo katimore gwenge mag Rarieda mado Asembo wabiro bedo kwa kilo ni achiel kachiel. Kopogore gi mano bende kotenre gi weche mag dongruok en ni jatend migawo mochung' weche mag tudruok Eliud Owalo juma neno ka Eliud Owalo nyinge Eliud Owalo bende nwaneno kata mna nyocha ka bende no yawa yanga no dhi dhialo nyasi ahinya mar timo rapar mar iwacho ni kware mong'ere kaka Owalo nochako nomiya kanisa mano mar nomiya. Kata kamano nyaka sani bende Eliud Owalo ochiwo singo ni kembe mag tudruok mag piny Kenya nitiere simbe mabende kori bro chak lose pacho ka. Eliud Owalo wacho ni chakre dwe mar auchiel mar higani simbe maromo 4,000 mago smartphones ibro bed ka iyango i pacho ka chirni simbe mabende olos e pacho ka. Nyaka sani ineno wach makamano nade Philip Pande kintiere county ma Kisumu piny Kenya nitiere goteku. Sharon apani ten migawo Eliud Owalo chako maber kendo kwadhi mbele gi tich mar production kata loso gik moko e piny Kenya machalo gi simbe to ponono wanyalo yudo nueng'o maber sana ne vijana kata jogo matindo man gi lony manyasani e loso gik moko gi lwetgi kata e yor technology. Kenya nigi oteku kendo wan gi nafas mar loso gik moko wawegi e piny Kenya ka. King'iyo kata piny mar Rwanda gisebedo ka giloso gik moko mang'eny mopogore e pinyno. To mano en piny matin ahinya kuom king'iyo lony mantiere e piny Kenya, king'iyo kit nueng'o mantiere e piny Kenya, king'iyo teknolojia ma wantiere go e piny Kenya. Koro tiende ni kantiere loch maber gi jotelo maparo mondo olos gik moko ng'eny gi e piny Kenya to wanyalo yudo nafas no mondo wati maber kendo walos ne jowa gigo monego bed ni waloso negi. Koro an arwako ahinya paro mar loso simu e piny Kenya kendo aparo ni en gino manyalo timore to ok mana simbe 4,000 kende. King'iyo chiro mar simbe piny Kenya to inyisi ni moingo ji 20,000,000 sani nigi simu e piny Kenya. To kuom ji 20,000,000 go iyudo kantiere moko mapontiere gi simu matin machon mwaluongo ni kabambe cha. Koro apani strategy mar ten migawo nego bed migrating jowa mapod nigi simu mar kabambe mondo bed gi smartphones nikech ang'eni smartphones ema gidhi loso. Wacho ni giwuok gi analog to gidhi e digital. Sirikal ni be ing'eyo ni en continuation kata dhi mbele mar
analog, from analog to digital mano wachno chon cha donge Sharon inyalo paro. Parne e chenro seche mabende piny owacho kata mana e bwo migawo mochung' weche mag tudruok e kinde mabende gintiere gi gombo kata mana mabende gisechiwo singo ni kabiro romo chieng' mano mar dwe mar 6 gibiro bedo ka giyango simbe 4,000. Okang' ma kama bende biro ineno kaka mana Elido Walo nodhi e chiro mahero sani koro ntiere free wifi mano mbui manono ma bende jopiny nyalo tiyo godo. Gashago bende nene kaunti ma Nyeri bende noyango free wifi e chiro moro e kaunti ma Nyeri. Okang' ma kama neno ka bokonyo to nengo ginego bed nade mogonyore. Mokwongo nene antiere chiro mara hero kanene jatend migawo Elido Walo nene yao free wifi. Taparo ni kanene nini yao nafas mang'eng no jinde. Sani king'eyo no nengo maru access nini mago sim gimra moro en online. To aparo ni nafas maru loso simbe e Kenya kani bro miwa nafase mang'eng mokwongo mag tije ojende mang'eng ibro ndik ka loso supply ntiere supply chain maduong' kabisa mabro yao nojende mang'eng yudo nafas ma tich. Mar ariyo bende en nengo. Aparo ni simno nengo ne en $5,000. Nengo ne oseyangi. Nengo ne oyangi no $40. Koro $40 in roughly 5,000. King'engo kineno nengo mag simbe mag smartphones onge ma nengo ne nitiere kar below 10,000. Koro mano bende bro miyo jo mang'eng access simbe mag digital. To serikande ni bende wang'eyo ni en sirikal ma digital. Nyoro giseyango ni the next 6 months government services di bedo digital. Koro miyo samo wacho ni government services di bedo digital. Sama idwaro kitambulisho ten digital, sama idwaro passport en digital. Sama ichulo lo land rates magi en digital. Koro omiyo nyaka wa move towards digital. Koro changini nyaka sani gise yango chenro 350 e yor mbui bende gin gi target kata mna gigeto 5,000 lekin thuolo mar dweche 6 mabiro. Yes. Koro aparo ni mani en nafas maber ka samo donjo digital to ji bende nyalo yudo sim manengo ne yot molos within Kenya ka. Alafu aparo ni samilose no bende ntiere gimiluongo customizing features. Ginyalo customize features ma bedo maber kuom jowan. Kichaparo ni dawan en jatulutulu pod en ja digital. To ng'enyne seche te wacho nano okone ko nyalo kao simbe mag digital gi. Koro kan tiere features manyalo bedo customized ma o target dawa taparo ni bro bedo mayot kuom gi transitioning from tulutulu to simbe mag digital. Koro aparo ni nafas maber to kamane gimo wadwaro tich to en tich ma obedo connected. Saman iloso simbe go to gichiwo nyaka free wifi. Aparo ni sani gwengewa makaluo bondo ntiere free wifi. Mane chiro kata mna ka gintiere te chiro kata kana dani bende samoro isewacho kata ne down tiere gi katululu no to katululu no bende nyalore wifi kata mana kidwaro oro kata mana mwandu ne suppliers. Sani kuro ero simbiro ma digital manengo ne yot. Aparo ni ginyalo bedo kod program minyalo chulo matintin. Koro kisekao sim anyalo kwayo jatend migawo mondo ketie nafas minyalo chul matintin. Ichula 1,000 bang' dweche 2 kata bang' dweche 3 mondo kila ng'ato bed kodo mondo sama wifi no ntiere to konyowa wate. Koro chiro bende wanyalo ng'iyo oko kwadwa uso gikwa to kwa us mana i chiro wa matino. Wanyalo ng'iyo bende chirni mawoko sama in kod gimro ka jo Nairobi nyalo gombo, ka jo Kisumu nyalo gombo, ka in igweng. To mago gin
platforms mayudre mana ka itimo nini through digital. Philip Pande chakre ne sirikande Kenya Kwanza donje telo mano e dwe mar 9 mar higa mokalo nyaka sani ma en dwe mar 4 mar gi makoro gi ne telo nyaka sani kinde thuolo mar dawach ni dweche 3 mosekalo. Bende paro ni rowere pachoka oseriwe chenro mopogore iseneno kora mna migepe jotend migepe jogoro mongirore iseneno kora mna committees mopogore ma bende osebedo kora mna kichuogo moko kuom gi jokanyo mag committees makamago no chamo muma. Bende paro ni nyaka sani sirikand Kenya Kwanza oseriwo rowere e chenro mage. Ero kamano Sharon, ero kako wadwa Billion luongo simbono ni Tululu. Ndagbani luonge nadi ni luonge nadi? Jige wagi en kabambe, but apa ni mano nying wagi luonge go Nairobi kono. Koro gimado wacho ni en adier ni onego bed ni samoro miyowa simu na yor hola, ing'e maber ni nitiere Hustler Fund. Koro Hustler Fund obonego bed ni konyo japiny maonge gi simu manyasani kawo simu kowuok kuom sirikal. But maduong' madwa duoko en ni bende sirikal osetiyo gi rowere maber. Apa ni nyaka sani pok waneno ber ahinya mowuok sirikal kaka rowere. Nyaka wapar Sharon ni kane sirikal ni campaign kadwa donjo e loch to ne en sirikal mar ojende, ne en sirikal mar jobodaboda, ne en sirikal mar mine gi jogo mantiere piny. To gimosebedo notimore kane ker oloso cabinet mare to ne onge rawera mora mane odonje. Kane ker ochako yiero PSS pok waneno rowere modonje. To nyaka wapar ni bende ker ne oloso gima waluongo ni Women Rights Agency ma nigi portfolio mar advisory kata somo ker paro ei cabinet. To koloso gima chal kamano ne ojende. Pok waneno ka ker oyiero kuom ranyisi secretary mar Youth Affairs. Pok waneno ka ker okawo jomatindo oketo e board seche ma nyiewo loso boards. Wang'eni nitiere boards ma oseketnegi jo tatije manyien kata members manyien. Koro an gima nyalo kwayo kendo apar ni kaka ne wachiko jopiny to kaka wang'eyo ni kuom agenda madongo e piny ngima mopogore gi Kenya kende wadil gi weche mag climate change, wawuoyo kuom weche mag gender kata keto mine oromre gi joma chuo, wawuoyo kuom security, wawuoyo kuom weche mag economy kata weche mag uchumi, sana loso uchumi tok ka COVID nosebedo. Wawuoyo kuom weche mag ojende, iluongo ni youth inclusion. To moyo agoro kuom weche abich gi en weche mar ojende e piny Kenya kendo e piny mangima. Koro an damed mana jiwo ker kendo med jiwo joma jotend migepe kendo jogo mantiere machiegni kode ni mondo wamed riwo ojende kendo kwayo riwogi gibede sirikal kaka joma moko mi nafas kaka mine medo yudo nafas. To seche motimo kamano bende opar jogo modak gi ng'ol. Lakini Billion korka kori ineno ka sirikand Kenya Kwanza osetimo nade kinde thuolo mar dweche 3 nyaka sani nikech ang'eni ma en dwe mar 4 kotenore kod riwo ojende development programs kata mana chenro magi mopogore. Aparo ni mokwongo eno pod en chon sani within the government systems tiere gimiluongo no foundation ma foundation ema determine kaka odno bro chung. To ker osebedo katemo keto foundation ma strong nikech bang' higni 5 ok bi penj ni rowera dimne ne ndiko tich bro ng'ire kod foundation. Tiere jok ma bende transition makigin rowere. Koro ang'eyo PSS including Nixon Korir kod mamoko bende magin rowere en mana ko gin rowere ma jokoko gin rowere mohero tich. Koro gino rowere magin behind the scenes akina Nixon Korir ma NPS mar aparon maland kod mamoko koro ntiere madam maoku aparonu Busia County okang'e NPS mar
one of the CMEs, aparo SMEs. Koro ntiere rowere moseyudo nafas. To oker marwa bende osebedo ka push youth agenda. Inyalo paro ni last holiday, akiane en Madaraka Day, kose Jamhuri Day, manene obedo dedicated to ICT. To king'iyo gigo, ng'iyo mana ochiko kaka rowere tir. Magi yore mag keto kora mna thuolo mag tije. Tude mag tije. Nyoro kanyoro ntiere police pass out ma police. Nyoro encourage mondo police mang'eny mondo ndik the next selection. Koro mago te gin nafase mag tije kuom rowere. Koro kochuno mana mondo nyaka wabedi cabinet. Nikech kanyo okang' mabe nadhi penjo nikech chutho kata mana ka nineno kata mana kana gi kata mana sirikal Kenya Kwanza kan neno kata mana ka William Ruto gi jalupne ne timo kisera mag ombulu. Chutho kata mana kineno kwana tamalo mathoth. Gin rowere magoyo kura maonge tije mantiere gi nok mag tije pod gin mana rowere. Koro aparo ni gin kod intention mar gi ber kuom rowere nikech kiseng'iyo infrastructure moket ma bro absorb rowere. Kineno okwamany tije achiel nikech sama okaw ng'ato boketi cabinet en mana ng'ato achiel mondiki cabinet, lakini samo yao ni mondo police kindiko next time, jolweny kindiko next time to mondo kaw mang'eny. Mago gin nafase ma 100% ikaw kod rowere. Koro dakwa rowere ni wamigi nafas mar tich. To ang'eyo ni bende itiend jotend migao mopogre jok magitiyo kodo gin rowere. Koro okochuno mana ni nyaka wabedi in first team, wanyalo bedi second team to one sorted. Koro serikani anadwa miye time podi. Aparo ni within 1 year wanyalo tume evaluation mondo tireno ka chakruok osebedo nade. Aparo ni chakruok ok wachako marach, aparo ni wachako maber. Kaka wacho ni gima important in foundation kod intentions. Kineno ka obayo wach ni rowere ting'e ang'en direction ma nafas marwa dhi bedo matin, lakini waseneno ka ng'enyne conversation mo have en maru neno kaka onyalo gero rowere. En hustler fund kano biro ng'enyne ne target rowere matimo ohendni matindo. Koro an gadier ni sirikand ni dhi konyo manyo nafase moromo manyalo konyo rowerewa. Erokamano ahinya. Mana kamanya kora mgejwang' mana kapile tudri kodwa kwa dhi nyime gi twak makamai. Namba mara mano SMS kata mana ote machuoka redi ka uchel nono mbui mar Facebook yudo Ramogi TV achiel kachiel. Bende tudri koda mbui mar Facebook Twitter iyuda @Sharon Ong'ao. Kinde mabendo dhi nyime gi twak makama e studio in bende nyalo dhi nyime gi twak kodwa kokalo e line magwa mag SMS kanyagla ko line magwa mag mbui mabenda neno ka chenro bende usebedo kata mana kuoro ote makama gonya kwa Ramogi wabiro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi twak makama. Okang' machielo mabedo dwaro mar mondo mi wachiwe paro kata mana mar mondo mi watwage nikech okiny makawuono watwaka kaluwore gi chal mar piny Kenya. Wang'iyo kenge mopogore ahinya to jumani gin weche mag mabedo sebedo kata mana katimre chakre chieng' wuok tich nyaka kawuono wachopi. Nitiere omenda mong'ere kaka Inua Jamii. Piny owacho noyango omenda makamano kata kamano chakre ne sirikand Kenya Kwanza donje telo. Omenda makamano nokosebedi kata mana kichiwo mabende oganda mabende nayudo omenda makama nantiere gi to ni dibed ni piny owacho mar Kenya Kwanza dwaro thicho oko omenda makama. Katika mano neno wuoyo nyaka sani piny owacho ne osechiwo omenda maromo siling bilion 8.5 mabende ibiro bed ka imiyo jodongo, ibiro bed ka imiyo nyithindo mantiere kod maonge jonyuol, mago nyithindo man kich kanyakla kod jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore. Omenda makamano nek bende gichako yudo chakre chieng' tarik 12 mano chieng' wuok tich. Mano kawuono chieng' tarik 12 donge. Omenda makamano nek bende gichako yudo mano chakre odiochieng' makawuono mano omenda mar Inua Jamii. Kanyaka sani omenda makamano osebed ka imiyo oganda maheo milion 1 e pachoka. Okang' makamano ineno nade kata mana Filipande kintiere kaunti ma Kisumo. Jomathoth jaduonge ni omenda mimiyo jodongo kata mana pesa kwa wazee. Erokamano Sharon. Mokwongo kapok aduoki tadwa napogre paro matin gi odwa billion.
Aparne ni Nixon Korir ok en rawera. En gigni bedo nochalo. Rawera dong en chakre 18 nyaka 53. Nyaka 35. Ng'ama ni 53 chiko retirement ok onyal bedo rawera. Koro aparne Billion ni ng'ato nyalo bedo ni neno matin to ok en rawera. Koro rawera en ng'atno mantiere kind higni 18 nyaka 35. Bang'e chak aparne owacho ni sirikal president keto foundation. To wang'eyo pile ni kiketo mise mayom to kinyal tiyo motegno. Tiende ni ok wanyal bedo ni wawacho ni wadwa include jomatindo kata wadwa keto jomatindo e sirikal to wagologi ok waketo gi foundation machalo gi cabinet machalo gi positions mag jogoro mongirore e sirikal. Koro kadwoko wachni mar inua jamii, pile wawacho ni jogo maonge nweng'o kaka jodongo, kaka nyithi kiye, kaka mon liete nyaka yud kaka gikonyore e kor gwenge. Koro wadwoko ne sirikal erokamano kuom duoko wach mar inua jamii nikech nitie luoro ni idhi gole oko kaka osegol subsidies moko. Wang'eyo ni bang' dweche 4 ka dweche 4 to jodongo yudo ga siling 8,000. Tiende ni kuom dwe nyalo bedo siling 2,000 manyalo konyogi loso kaka gikonyore, ging'iewo chiemo kata gidak e kor gwenge. Koro bende mopogore gi mano nyaka wabed ni wakelo weche mamoko manyalo miyo jogo maonge nweng'o kata jogo manweng'o gi ne piny mondo konyre. Kaparo ni motelono kaning'iyo manifesto mar Azimio gimane jatend Raila Amolo Odinga ne dwano tim ni jogo machalo kaka single mothers kata mine maonge jogo magidakgo ne dhi yudo siling 6,000 mane nyalo konyogi loko ohala dwe ka dwe kata jiwo nweng'o margi. Koro andajiwo mana sirikal ni nyalo bedo ni piny tek, ndalo ok ber ahinya, to wamed keto pesa machalo kaka mar inua jamii, the social security funds makonyo jogo maonge nweng'o kata maonge kamachielo made gikonyrego. To ka nitiere nafas mar medo namba mar jodongo manyalo yudo konyruok bilano to wamed numbers go mondo kik ng'ato dong' oko monego bed ni sirikal konyo. Mago gin jodongo ma bende yudo kata mana kony kowuok e piny owacho. Mano dwe ka dwe gijayudo omenda maromo siling 2,000. 2,000 nyalo kata mana paro singo mana ka Azimio ne nitiere godo ne gidwaro chiwo omenda mar siling 6,000. Gimigolo. Ya aparo ni eno singo maber ka jowa aparo ni ijami marwa jokma gin vulnerable, jomoti, majodongo, kiye kod jomong'ol ema ng'eny gin joma vulnerable i society marwa. To amor ka sirikal kendo seduoko chiwono mondo jogwo oyud kony jokma vulnerable i society. Aparo ni gima ne timre ing'eno sama ji timo transitioning nyaka handover bedie, nyaka bende audit bende bedie nikech ng'enyne wang'eyo kaka Kenya nigatiere nafas kiamra man nafas ntiere mar pesa inyalo yudo kata na jokma gin jokma vulnerable bende yudo pesa no. Koro sirikal aparo ne timo mana audit. Ntie diere moro mane ntiere nafas ndalo COVID-19 kane ni chiwo pesa ni jokma vulnerable anawuok Mathare jo Mathare. Aparo ntiere jotelo mane ndiko nyaka ni nyinge wedegi mani gweng ma okodak Mathare ma bende okodeserve yudo pesa kabilago. So ka sirikal otimo nonro maber mondo ong'iya ka
make sure ni jok ma deserve yudo pesa no. Dong mani nyalo mana kony gi ruodhi mago chiefe gi assistant chiefs mantiere gwenge. Nikech jodongo nitiere kana moko makia kata mana omenda makamagi nego bende giyudo. Yeah, koro to jaduong' bende en ng'ane nikech bende mana kaka nuse wacho weche Rowere ni winjo kata mana kapande wacho ni Rowere between 18 to 35 years. Jadongo to koro en jaduong'. Jaduong' aparo ne no after 65 years. Yeah, koro ting'eyo kila mwaka nitiere ng'at ma chopo 65 years. Soro sama nitiere jok ma koyude higa ni lakini kochopo next year to gi qualify. To nitiere bende jok ma yude higa ni kochopo next year to bende Nyasaye okawo ma onego bedni updating ma system maru jodongo bedo itimo regularly kod chiefe iyo moriere nikech ng'eny gi bende lure kod usiano min kod chief gweng ka okun jo malera ahinya to bende nyingi onge kuro kata bed mana ni jaduong'. Koro aparo ne en gima ber sana mondo okonywa nikech nitiere dae mani gweng ma onge jogi makonyogi to ka yudo siling 2,000 inyalo konyi nyiewo gik moko matindo dwe. Koro en nafas maber ahinya do kon kerero kamano. Pero kamana ahinya keni inene nade Philip Pande dong jaduong' ne wacho ni omenda makamane beni miyo jodongo mantiere gi higni 65 kadhi nyime kosi biro wacho ni nitiere jodongo moko ma samoro osiritore samoro en ochopo higni 65 to ko jaduong' kake paro cha. Sharon, jodongo nitiere mopogore nitiere jaduong' machamo pension, nitiere jaduong' ma nigi nueng'one kata nigi jogo makonye. Kagodo biliano wacho nyaka bede ni waketo weche gi bedo thuolo bedo ayanga kendo seche ma chief timo recruitment kata register jogo ma onego beni konyore to gibed jogo ma onge nyalo. Inyalo bedo ni jahigni 80 to in gi kaka ikonyori. Koro wang'iyo sana jogo ma onge konyruok moro amora gionge joggi manyalo miyogi gimoro. Koro gin ema onego bed ni sirikal ng'iyogi vulnerable. Kapa ni mano chife nyalo konyo nikech ok en jaduong' moro amora okalo kama onego bed ni chiwone gi kony. Gin madwaro kony makamago maonge kod nyalo moro amora. Kamano Sharon. Mana kumanya kwa Ramogi aneno kanyo ka osechopo kanyo saa 2 mar okinyi. Yena mar muna ka oyo mokwongo mano e twak e chenro mar Rupiny. Bang' twak nyaka Ramogi biro bedo ka somo ote magi mabende ioro. Bang' mano bende pod biro bedo ka dhi nyime gi twak makama. Kete mane TV mar Ramogi kik dhi mabor. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kweno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Biro to e piny kae to ing'e ni kosi onge ng'ata manyalo nego. Ibo bedo tuwo maber ahinya e dalani to in ibo kelo mor mang'eny ahinya kae. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa.
e chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kaw thuolo makende mar back to school gi January ni mondo yud gige somo mantie offer e nengo moyweyo kamoting'o stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, limana kar agent mar kopia mantie machiegni kodi man kod ranyisi maratong kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke kata ywa tole namba mar 0800721295 mondo itim oda mari. Parni wakoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nyaka kuma intie, nono maonge chudo moramora. Kopia, maisha rahisi. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenyasai maiga. Hosori enyira naende embauke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da getinya tichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera rochi. Umbogo tabwatire baga. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Aseka nchota kitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Mana kumanya korom gajwanga machiegni kendo maeno kang mar ariyo pod wadhi nyime gi twak e chenro mar Rupiny, twak mabende dhi golo nyime nyaka saa 2:30 mar okinyi. Pono no kiyo TV mari samoro kiyo mbuini mari okinyi makawuono twak mabende wantiere godo ka thoro wach mabende watwak otendre kod Rowere e chal mar Kenya. Wang'iyo chal mar Kenya, piny Kenya, weche mag siasa, weche mag ohala, gi weche mabende sebedo ka tuche konde mopogore opogore e pacho kaindo. Kiny makawuono antiere gi Rowere studio, mano bila nojiwa maja siasa, mabende antiere go studio mar county ma Nairobi machiegni kende okang mar ariyo. Kopogore gi bila nyakorom Gajwanga bende antiere gi Philip Pande achiel kachiel kowuok e studio marwa mantiere e county ma Kisumu. Pande imbe daruaki. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Kwa dhi twak gi nyime gi twak makama, adwaro mar mondo mi watwagi ahinya kaluwore gi chala mar obila e pacho kaendi. Juma ni kende chieng' tich ariyo nwaneno ka obila ne osidh kondo mane gwenge mag Nyeri, mano kar tiego obila mano ma Nyeri e county, mano ma county ma Nyeri, mano ma Kiganjo, kanyakla kod obila mag Kanga, mago mag AP, mabendo dichieng' manyoro bende no sidh kanda. King'iyo kata mana chal mar obila, singo mar Kenya Kwanza ni obila ma pacho kaendi. E kinde thuolo makamago bende duto te, e nyasi ariyo makamago bende jatend piny Kenya nolose. Ahinya kaluwore gi bero sekta mar obila. Kenya na paro chieng' tich ariyo obila kana mane gwenge mag Kiganjo Manyeri. Jatend piny noloso kata kamano we wawinj kaka noloso monde kapoka watwakra mana kamano. As regards the terms of employment, conditions of service and welfare of police officers, the government of Kenya has undertaken a number of measures. I recently, for example, appointed a task force to review the conditions of service for the police and prison officers, whose report and recommendations shall chart a clear and actionable path. We have increased our investment in the provision of infrastructure, equipment, and technology for the police to improve their capacity to combat crime and protect Kenyans and their property. This includes the establishment of an ultra-modern forensic laboratory to enable our investigators solve complex crimes and keep bad elements off through effective prosecution. Nyakoro mgajwa mwana jatend piny Kenya ka bende noloso mane gwenge mag Kiganjo County ma Nyeri mane obila mano maromo 1,000
man maromo 2,881 nisidho kono mar mondo mo koro gichak tich ayang. Winjo kanyo singo mabende nobiro godo. Achiel kuom singo ne en task force mano mag obila mabende nwaneno ka nosechamo muma, mano mabende itayo kod jakoma mong'ere kaka David Maraga mabende en Chief Justice machon mapacho kaindi kabende jalupne en Carol Kariuki. Kata kamano commissioners mago e buka miti makamano maromo 22 mamoko bende nochamo muma mano chieng' wuok tich mar jumani mar mondo miging'i welfare mano chal mar obila e pacho kaindi. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni achiel kuom stakeholders marwa e pinywa ma Kenya kani en obila, nikech iwacho no protection my life kod property itimo kod obila. To waseng'eyo ni situation mar dak kod welfare mar obila osebedo ka okwang'i sana. Gin kila time ing'iso ginan mondo no dhiuru ukony jogwa. Koro amor sana ka president in the first 1 year oketo task force. In fact en achiel kuom task force mokwongo ma oseyiero mondo ng'i ratiro kaka obila magwa odak, kang'iyo welfare margi, kang'iyo salary margi, gik mopogore mondo miye duoko mondo ne kaka onyalo improve the standards magwa mar obila. To sama obila marwan kare wabro avoid hongo mang'eny, nikech ng'enygi wach mag corruption biro nikech ka yuto mari tin to gik ma ng'i ng'eny nyaki manyi yore moko manyo kodo pesa. Koro amor sana ka ntiere task force mwa bende okenda na task force obedo led kodu David Maraga. Twang'eyo tich mar David Maraga maber ahinya. Koro an gi geno ni obila marwa ntiere kod nafas maber mondo situation living standard margi mondo o improve. Bende king'iyo ntiere along Raila Odinga Road ntiere Kenya Police Hospital ma en achiel kuom one of the best hospitals mantiere i Kenya kani sani. To bende nobedo launched a few months ago kane ne President Kir marwa osechamo muma. Pod ginyien gintiere osiptende moko 2 mag obila manyien. Mag obila manyien ya. King'iyo sani wacho nu technology nikech gik moko dhi ka change. Kaka ne ji kwaloga, kaka ne ji machoga 10, 20, 30 years ago opogre kod kaka ji macho sani. Koro nyaka obila magwa bed up to date kod technology. To ntiere intention maber mag make sure no obila magwa oyudo puonjruok maber, to bende gin kod gik tich maber ma nyalo cab incidences go. Anyalo paro ni bang' election 2 nene ntiere ywak mang'eny capital city ma Nairobi kanene crime omedre sana. To jok maneno konyowa momiyo sani wan safe inyalo wuotho ka imako sim idier town en obila marwa. Koro nyaka wang'i kaka wanyalo improve living standards. To wan go wete kod nyimege wambene mantiere obila. Koro sama Kiro oloso chenro mar konyo obila no, by extension wabende okonyowa kaka jabi. Koro an mano en mana bravo to the president. Nikech kinde mokalo obila bende osebed karamna king'yo karamna kaka obila nitiere karamna kaka gidak e kinde mosekalo wacho ni chal mar dak margi osebedo makare kaluwore gi udi ma bende gidake. Gisan karamna pande kad winjo singo mag piny owacho ne mano ne sekta mar obila. Giwacho ni gibiro kelo lokruok mopogore. Obila bende odage udi mabeyo, udi manengo gi bende ogonyore. Obila bende obede ni gintiere gi okumba mar thieth mano insurance ne gin gi wuon kanyakla kod anyuola margi. Ineno nade? Sharon, erokamano. Apani achiel kuom gigo ma osetimore maber kuom loso nafas mar tije mag polis bedo maber en kaluwore gi task force manie Ker oloso mondo ng'i welfare mar obila. Mar ariyo en golo budget mar polis kowuok kuom
office care otero ne police service koro gin gi budget gi tenge maginyalo bedo ne gikonyorego kata gitimo gig-gi ma ok ochuno ni nyaka directives wuogi office care. Kaka iwacho kuom ute mag obila, asebedo gi thuolo mar limo osiepega moko ma gin obila, tasefwenyo e piny Kenya ka ni onge jatij sirikal e piny Kenya modak e ot marach mogik moingo polis. Obedo polise mantiere National Police Service kata gibed jogo mantiere Kenya Prison Services. Koro tiende ni kokel nafas mar affordable housing, anyalo kwayo ker kendo anyalo kwayo task force masani ng'iyo welfare mar police ni the National Police Service omi nafas bende kaka other civil servants mondo bed gi the National Affordable Housing Program mondo gibed ni ginyalo yudo ute mabeyo, gidag maber, gibed gi kwe mondo kata kaka gitreat japiny, gitayo japiny, gikel arita kwe, bedo ni okoluwore gi dirruok kata ber mok giyud seche magidok kuonde magidake. Iwacho wach mar insurance, Sharon, to agombo mana ni penji to kabe ker be ong'eyo weche madhi mbele kaluwore gi health insurance mar police, nikech iyudo ka seche ma nitiere gombo notim maber ne police kata ne the public, to nitiere be jogo mwaluongo na chudhe e sirikal mabiro gi wechegi kata yoregi mag yudo kaka giyudo nweng'ogi kata chiemo moro e seche ma gikonyo jogo. Ing'e maber ni National Police Service ne obedo covered gi NHIF, ma bende en migawo machielo mar sirikal. Kendo kisomo penchik mar NHIF section 15.5 nyisi ni NHIF emonego bed ni golo weche mag insurance ne jo tije mag sirikal machalo gi kaka obila. To ang'eyo maber ni e dwe mar 12 nyiche ne National Police Service ogolo tender mar $8.7 momi insurance brokers moko. Tiende ni NHIF sani ok dhi golo super cover mane gimiyo police to tere ne private sector. Nitiere kuonde ma kidhi e piny Kenya kaka police mantiere Baragoi, en mana NHIF kende manyalo cover e osiptende mantiere kor gwenge kaka kuonde maboyo boyo kaka Baragoi kata e Turkana kamano. Insurance ma private sector ntiere osiptende ma onge gi kadono kata ok obedo listed ni nyalo provide service mar thieth koluwore gi kaka insurance companies chudo. Koro an agombo mana ni e seche ma task force nitiyo bende ginon ahinya wach mar insurance manyogol e NHIF oterne consortium mar brokers mag insurance ma inche noyudo tender mar 8.7 billion nikech gi pacha obro duoko nafas mar thieth mag polise modak e kor gwenge kata modak kuonde maboyo boyo bedo matek kendo gibro dok chien. Mano rito neno makare nikech kata mana ka niwinjo kaka jatend piny Kenya Lawson wacho ni chakre dwe ni mano dwe mokwongo obila kanyakla kod anyuola margi biro bedo kod okumba mar thieth. To kang' ma kamano bende biro nyalo paro kata mana kaka jatend piny Kenya nodonje apisi. Nitiere independent mabende nomiyo police, nitiere instrument moro mag grant kata mana machiwo ne duol mar National Police, duol mochung' ne obila e pacho kaindi mar timo tijegi gin giwegi makare. Aparo ni ker notimo kamano nikech ng'enyne king'iyo siasa ma last mawuokieno polise ahinya no tikodo e election. Koro gima president jatel piny timo en mondo police kabero nego bed ni gin independent, to gin mana independent ka gin weche gi ginyalo loso kigin. Koro kineno commission mar police no
kanyakla kodu task force miloso no. Aparo ni gine nafas to police ni gine nafas maber maru tiyo kaka police to bende i pass out go tetete osebedo ko remind ko paro ni police en gin un go onego bedno serve jo Kenya equally kikudonje weche mag siasa ahinya were uru kod weche mag siasa un kaka ni mar serve jo Kenya duto tetete koro aparo ni jatelo nene ochiko ni obro make sure ni police gine independent to kingiyo steps moseka ogo en mar make sure ni police gine independent from the word go. Testima bende kori bero kara mnangima marubila bende wantire gi chenro hinya chidnade mar nok mar arita kwe e gwenge mamoko e pachoka nyaka mna paro odiochieng manyoro na nitiere ji adek mabende noyudo hinyruok makoni kod kocha hinyruok mabende nagiyudo kaluwore gi marutu mabende notegne gi eyo mane gwenge mag Bura Lapset mane wang'apaya mar Lapset Road e gwenge goeko mag Tana River kama bende ji adek bende koro noyudo hinyruok mokalo mano kaluwore gi okang' makamano mabende kata naginyelo rengo kaluwore gi explosive makamano okang' mar arita kwe wasebedo kata mana ka jatend migawo mochung' weche mag arita kwe Kithure Kindiki limbe mosebedo kata mana kotimo e gwenge mag Baringo wasenene gwenge mabende nitiere kod achiedh nade mag nok mar arita kwe wach makamano bende sene kata mana ka jatend piny William Ruto bende osebedo kata mana kariwore chenro makamano nok mar arita kwe Philip Pande to di wach nango in kaka rawera yore mabende inyal kata mana tiek godo. Mokwongo Sharon watimo mos kendo waoro kuyo ne families manye owito jogi kaluwore gi attack manyotimore ma omiyo jomoko koro sani onge. Wach mar arita kwe osebedo gino maduong' ahinya e piny Kenya koluwore gi kaka wasebedo kaka jonjore monjo wa samoro. Inyalo paro ni mopogore gi manyotimore nyoro ni jo Elgeyo Marakwet nyocha kane nigi romo gi jatend migawo mar arita kwe negi chwalo ywak gi kendo negi gi weche manegi wacho ni okosebedo katimore maber kaluwore gi kosa arita kwe. Mopogore gi mano ni tarik 25 aparo dwe mar 9 higa mokalo ne nitiere kendo ji 11 mane otho e gwenge mag Turkana kamoting'o chief achiel oting'o obila 8 gi jopiny 2 kaluwore gi jonjore ma jokwe dhok mane omonjo gi apani kowuok e gwenge mag Pokot. Koro nitiere weche ma chalo kamano ma apani jogo mochung' ne arita kwe kosebedo katime maber ahinya. Wang'e hotspots kendo wang'eyo ni e piny Kenya kawuono kama weche mag njore nyalo timore ahinya nenore ni ginyalo bedo Turkana, ginyalo bedo Pokot, ginyalo bedo Baringo, ginyalo bedo Lamu. Ere gima sirikal timo mondo omed police reservist kata obila ma kor gwenge mopogore gi obila mapile matiyo ne sirikal. Ere gima sirikal timo mondo nyumba 10 initiative manochaki makonyo identify jonjore kata jogo manyalo ketho arita kwe obed ni odhi nyime. To ere gima National Intelligence Service timo mondo seche ma gima chalo kaka njore madwa timore kata joma moko dwa biro ketho arita kwe kor gwenge ing'eyo gi chon kendo migawo no mochung' ne arita kwe keto tudruok mowinjore mondo wakony jowa kik wit ngimagi. Erokamano ahinya mana jiwo migepego mondo ti machiegni. Erokamano ahinya sai maneno ka ringono matek nikech odong' mana gi matin ne dakika 10 to atieko chenro makamang'e ni bila ni ndiko gik moko samoro ni dwaro intiere gi paro kotenre gi okang' makamano yieno mar mondo mwadhi wach machielo kapok akaw kram na pacho mogik ahinya kaluwore gi chal mar piny Kenya kotenre kod oro
oro gi ngaji mabende nokwako piny mar Kenya. Kaneno kata mana report mabende nochiwo odiochieng' manyoro, wachore ni oganda maromo milion 4.3 nitiere gi nok mar chiemo e pacho kaendi. Ka bende wacho ni drought kata mana oro mabende nokwako piny Kenya higa mokalo e oro maduong' ma osenene chakre higni kata mana king'iyo higni 40 mosekalo, mano mabende notimore e higa mar 2022. Nyaka sani wacho ni oro makamano nokel kod nok mar koth mane counties 22 e pacho kaendi. To mana ni higa ni hapa ni wachako maber nikech koth nochako chwe matin tin, ok ane ka kor lwasi rach ahinya. Mokwongo aparo ni ana mulie mana matin e wach ma polis. Mana matin kwa dhi nyime nikech sarach. Aparo ni king'iyo chapni ma jatend migao mochung' ni weche kwe osebedo katimo, ng'iso ni nitiere framework mantiere magitemo timo mondo gitiek completely, nikech seche moko nitiere Panadol ma michiwo to nitiere seche moko long term goals, long term plans mabende migepe gon kodo. Koro aparo ni jatend migao maru arit kwe osebedo ka limo areas ma wantiere kod insecurity ka giketo framework manyalo bedo kod long term security areas go. Kwa donje wache mag oro, en unfortunate sana ni podi nyaka sani podi wawito jowa ni wach mar kech. To achiel kuom gik manene president ochiwo ochiko ni jopiny ni bro make sure ni nitiere chiemo moromo ma konyo jo Kenya, but gik moko kaka oro gin gik ma sirikal ok nyal geng'o, gin gik ma gin natural disasters. To king'iyo interventions emonego betie mondo wane kaka jogwa chiemo choponigi. Nitiere diere moro manene jo aparo ni county ma Nyandarua nyalo waneno ka gin kech kayo ji Nyandarua, to kidonjo i county ma Nyeri to chiemo ng'eny ji wito chiemo. Koro seche moko en kaka national government tiyo kod county governments mondo ong'i kaka areas mantiere kod surplus nyalo pogon areas maongo kod chiemo totally. But even through the task force aneno ka giwacho ni nitiere interventions ma government osebedo katimo. Achiel kuom gieno cash transfer mamiyo jibedo kod access ma pesa moro matin minyalo manyo kod chiemo, nikech alafu to kod pi yudo kaka pi nyalo chopi areas go. To wabed kod long term bende goals kaka wanyalo bedo kod dams areas go mondo kony jowa ndalo ma oro ntiere. Kata jopiny nego bed ni jiwe kinde mabende koth chwe ahinya gwenge magwa makalwan pok awinjo ni oro kwako higa ni kata mana higa mokalo niwinjo kata mana gwenge wa mag kaluo ni oro koro nitiere. Oganda bende pod ichiwo negi pok mar chiemo ahinya pa oganda bende nego bed ni tiyo kata mana gi koth matin mosebedo ka chwe mar mondo mi gijiw weche mag pur gi pith. Pande kiwinja kintiere kaunti ma Kisumu nyaka sani migao mochung' ne weche mag omenda pacho kamano mar treasury bedo chiwo siem ni higa mar 2023 higa mabende wantiere ni ochumi ma pacho kaendi bende nyalo dhi piny, mano bende nyalo bedo marach kaluwore gi oro. Mago effects achiedh nade mabende koro ikelo gi oro e pacho kae. Sharon erokamano. Kaluwore gi weche mag oro, nonro wacho ni e kinde ka kinde kata ka oro onge, jalno modak Turkana kotiyo amali yudo $100, $75 dhiye e nyiewo chiemo. Ng'at mantiere Siaya e kor gwenge waka kotiyo odiochieng' achiel yudo $100, $68.5 dhiye e weche mag nyiewo chiemo. Tiende ni seche ma wan gi oro ni koro ng'ato nyaka ti ndalo 2 kata ndalo 3 eko yud pesa monyalo chamo kuom odiochieng' achiel kata odiochieng' achiel gi bathe. Tiende ni jo onego bed ni puro kendo yudo nweng'o sa asaya ma koth ochwe kata wan gi nafas machalo kaka Yala Swamp monego bed ni miyo jowa nweng'o e yo mar agriculture kata food production. Bende wacho maber ni ok mana piny Kenya madhi piny e weche mag kiuchumi. King'iyo World Bank kata IMF predict ni e higa mar 2023 ni
wanyalo bedo gi recession, tiende ni dok piny mar weche mag nweng'o e piny ngima. Wa project ni e higa ni nweng'o mar piny mangima kata GDP global GDP dhi dok piny mar atamalo 2 mosebedo ga ko odongorego. Tiende ni ka Amerika odok piny kata pinje maoko bo odok piny, to Kenya be nyaka bed gi nafas ni dhi chandore e yore mag nweng'o. Koro gima dwa jiwo japiny ni kin gi nafas mar puro puothi matin, kin gi nafas mar loso giri matin manyalo kelo ni nweng'o, to itim chon nikech wadhi e higa matek, ji nyaka tuyo okanda mok waywak ne sirikal kende. Sirikal nyalo bedo ni otemo keto mise manyalo konyo mondo ger uchumi, to ng'ato ka ng'ato nyaka koro jiwre kako oyudo nweng'one. Erokamano ahinya kuom jiwo jogwa, kata mana kamano mano paro makare Philip. Kata kamano wachni mogik nikech sama yo wawang'wa, wachni mogik intiere kaunti ma Kisumu kaluwore gi thuond wach ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Erokamano maduong' ahinya Sharon kendo Ramogi TV. Wagombo na kuwa ne jo dalawa, jo oganda Luo hawi maber e higa manyien ni. Agombo na parne gini yiero nyicho serumo, wasetieko dweche 5 nyaka ne watim yiero. Ka wan gi nafas mar goyo mbaka gi ker kolimowa, warwake maber, waparne mana ni nitiere gigo monego timno kaka jo Kenya kendo kako timo kuonde mamoko. An kaka ng'atno modak Kisumu East, ka romo gi ker tabro mana penje ni to ndachwa moa Mamboleo kadhi Miwani e Kasese rumo karang'o, kontrakta duoge ndara karang'o mondo okony jothurwa. Erokamano. Erokamano ahinya Philip Pande kintiere kaunti ma Kisumu. Bilian, wachni mogik. An mara eno mokwongo goyo erokamano ni ker marwa mar nwang'o nafas mar limowa i counties magwa. Aparo no i Kenya ka wan counties 47, to king'iyo pinywa ma Homa Bay kod counties ma Mombio Kipom. Dakwa jothurwa bende ni wan kod jowa matin mantiere e sirikal ni, wamed jiwo kendo tiyo kanyakla kod ker marwa mondo jowa mang'eny oyud nafasi e sirikal ni mondo o trickle down mondo support jowa. Koro anarwako ker kendo amor sana ka jatelo marwa Eliud Owalo odhiro nyaka kero biri gweng' mamarwa. Aparo ni mani e nafas mokwongo bende ma olimo kod Osia County. Koro maren mananu jothurwa warwakru ker maber. Erokamano. Erokamano ahinya Bilian Ojiwa kuom chopo studio kinyi ma kawuono. Kanyakla kod Philip Pandi midagoni erokamano kuom yudo thuolo mar biro e twak kiwuok e kaunti ma Kisumu. Nyakoro mag jong mago gin Rowere ma bende nantiere godo kinyi ma kawuono, ka bende thor wach ma bende nantiere godo na en mar chal mar siasa. Ote magi anene mana ni thuolo mong'ado wadi na somo gi, kata kamano pod medo oroge nikech kinde ka kinde ote makamagi waja somo. Gisani yiena mar mondo mi akoyo matin nikech mabiro en chenro mar pok opogore mar mondo mi ine kit pok ma bende adhi kelo ni odiochieng' ma kawuono. Mana kaka pile kintiere gi pok kik iluor, inyisa e bui mara mar Facebook kacha, inyisa kit pok mag bende intiere godo, to abiro mar mondo mi wane kit pok. Kamano we wakayo matin. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhiya. Very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich 5 chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar. Kendo ukaw simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa mana e Ramogi TV.
Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pat, Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital.